Kwaramogi Ajwang' mago kachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar weche manyien mag migago. Nyinga Joyce Oduori, nyalo ndikonwa kokalo e nambwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. YouTube bende nyalo neno weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Machiegni kawachako en ndalo ariyo kende tok jodak e gweng' Malenya e kar chung' od bura ma Bondo bago ng'anyo ka gikwedo paro mar piny owacho mar gero dag teko sitima mar nuclear e gweng'no, kendo seyo piny owacho kuom rem kao pach jopiny motelo ne yiero alworano kaka kama ber gi gedono. Bad migawo mar sirikal mochung' ne teko sitima mar nuclear kata Nuclear Power and Energy Agency NUPEA wacho ni gimiyo luora kendo winjo duond jopiny. E oboke magioro ne ute fwambo kawuono, NUPEA oyango ni giwinjo kendo chiwo luor ne duond jopiny e kaunti ma Siaya, ka gimedo ni chenro mar kao pach jopiny en gino mowinjo otim maber kaluwore kod pen chike ma pachoka maneno ni chenro mar gero dag sitima ma nuclear Siaya otimore maber. Giyango ne jopiny ni sani gibiro manyo pach jopiny e kor gwenge mar tiegogi e wi dag teko mar nuclear, kendo onge gedo moramora mabiro dhi mbele maonge ayie kowuok kuom jodak makono. Gisingo mar tayo chenro duto e lela kendo tayo campaign mar punjo jopiny mar golo luoro moramora maginyalo bedo godo e wi arita mar ngimagi kod lopegi kotudore kod gero dag teko mar nuclear. Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro osingo mar dhi nyime koda pedho paro mar timo lokruok e chike matayo usuru ma ijuogo mauta mar